mi ogutu machielo ogutu moro gino ogutu ariyo man e studio karka koro sani ada penjo Ronald Ogutu ochal nade bedo ja ohala e piny Kenya e sirkal mar William Ruto sama waloseni chike moketi lwasi makare matimo ohala ahinya mae mamako chenro mag osuru ne japiny chiwo. Kaluwore gi sani to osuru nitiere ma jopiny nokoikore ne. Nitiere sirikal ni gik mang'eny monokelo ma jopiny aparo ni nok gin ready ka gik nyalo timore. Ma gino medo keto ohala bedo matek. Nitiere achiedh nade ma koni gi kocha jopiny ywak ni sirikal tero gi matek, ma moko be dwa loro endri magi, moko be neno ni gidhie pinje moko ma ok Kenya. To ka wang'iyo gini mos en mana ni sirikal nonego kuongo nyis ja ohala kaluwore gi osuru ma giketogi. Kaluwore gi kaka ne gikelo e-TIMS, iyudo ka dhano mang'eny ywak ni gino miyo osuru bedo malo. To kidog ing'iye mos be ja ohala neno ni gicha be medo geng'o loopholes moko mane inya yudo kaka ja ohala mondo ikonyri oko kacha. Koro kwang'iye mos en ni sirikal onego puonje ja ohala ma wabed gi price rates mag kaluwore kata kwach ni kine gige construction materials. Onego wabed gi guidelines mag jo ohala te piny mangima, e piny mar Kenya. Ma ka ineno kushuru odonjo to waneno kaka ji te nyalo bedo gi environment no mar timo ohala. Erokamano. Erokamano ahinya. CPA Ogutu kantiere